Kawadhi nyime ni jochung' mopogore opogore mayande no yudo tiko mara ODM e kaunti ma Migori kwayo jogo eko mayande bende ne gilaro godo tiko go eko to ne orema ni giket kando mirima mabende gin godo kendo giriw lwedo ne Manyone migosi Raila Odinga Ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. Jaod bura ma Suna West migosi Peter Masara e nyasi mare maralam kod goero kamano e pau Oruba okwayo ng'uono ne ng'ato ang'ata mabende yande no koso ne kuom higni 5 mayande noti apis kaka independent candidate kowacho ni mirima biro mana pogo kucho Moluor Raila Odinga. Masara osingo ni higni 5 machielo apis odhimiyo otieko tije mayande ochako kendo neno ni jopiny oyudo dongruok maonge ng'ikruok kata matin. Kane owuoyo e pare manitiyo yani MCA ma South Kanyamkago manero migosi Garam Kagali mabende yande oyudo tiko mar ODM e tielo mar ariyo owacho ni odwa tiyo matek mondo oganda Luya manitiere kaunti ma Migori orwak kata onywake kendo oserne Moluor Raila Odinga Ombulu. Felix okwanyo mabende oyombo e welo mago eko maga Makalda Kanyarwanda bende okwayo mayande en speaker makojolo Rigan Duro mondo omwony mirima kendo ounge lwedo e yiero mabiro. Today, as we are celebrating what God has done for us, me and my family and extended family, the people of Suna West, waketu Nyasaye obed mbele. Egimora mora mwani in this journey, wakone obed kod wakendo wuoth kodwa between now and August 9. Ko wuotho kodwa, to gimora mora bro bedo kare. Wabedu so stubborn. Makwa penjo Nyasaye to Nyasaye okoitika tukikwadhi wuodhno mwa Nyasaye okwadhiki ongi. Musa gijo Israel notamore dhike Nyasaye ongi. Tinyiso wani seche duto ma Nyasaye ne kodgi, they were winning all the wars. Kata samo waol ka pesa onge to waluongo Joshua mondo kaw kidi mondo ten go badwa mondo nyingi Nyasaye osik ting' malo. I want to request the people of Migori that 6 peace is the way to go. If you want to give Raila the presidency, we have to give him very deep-rooted roots. The Luyas in Migori County are strongly in Azimio. Right now we are having MOUs with the county government. Yoturwanyan gitich matek kabisa. Takwa ora no mwony mirima. Ora omwony mirima gini ponitire ot nyamin gi man gi gini.